Erokamano Chris Owino thieth nyaka jiyudi. Jatend migawo mar arita kwe Kindiki ogolo chik mondo mindiki tije piny owacho mond liete ma joutegi kata chuogi onegi yor tijegi mag obila. Matimore bang' yangore ni apisas mag arita kwe 37 osewito ngimagi e lai mar tich kuom thuolo mar higa achiel. Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde nyasi mar para apisas mag arita kwe 37 mowito ngimagi e lai mar tich kuom thuolo mar higa achiel e kar tiegruok mar obila Embakasi e kama jatend migawo mar arita kwe Profesa Kindiki kanyakla kod ogai mar obila Jafet Koome ogolo chik ne obila mondo ti kod gige lweny magin godo mondo giritre godo kapok jomaundu tieko gi pep. And the authority that you've been given over those weapons is that you must use them to neutralize dangerous criminals and act fast, effectively, and lawfully in good time, and don't allow a criminal to bring you down or to bring down a citizen while you are holding those weapons. Au Al-Shabaab tunawaambia tutishwi, tutalinda nchi yetu. Hizo ID wanaweka kule, hatuna woga. So nikitoa bastora yangu akienda kwanza is because I want to continue serving this country. This country is dear to me. I love this country. I've made it. I must protect the property and our people. Na ndio sababu nepeyo bunduki, siku inunua mimi. Mati mreka familia mathoth ne onyiso kuyo margi kalore kod wito ngima jogegi magigeno e kendo mayande keto negi chiemo e mesa kod tiyo kod dwaro mochuno mag familia. Kata kamano jonjore okawo ngimagi ka gin e lai marito piny Kenya. It is really painful for some of us who are on permanent employment or who have a permanent pay slip. We are feeling it in trying to support our families. How about them? They have been left with the young ones that are young enough. Let us protect those who are protecting us. By this, what I mean is providing the protective gears like bulletproof. To bring the point home, I lost my husband through a gunshot at the chest, but if he had a bulletproof, he couldn't have died. Imekuwa tu mzito, lakini tunategemea Mungu kwa sababu ni alikuwa first born, alikuwa breadwinner kwa familia. Yani niliisha nguvu, nikaona tu maisha yamefika mwisho. Juu yeye ndio mimi sina kazi, yeye ndio mwenye kazi, yeye ndio mwenye analisha watoto. Kindiki otiyo kod nyasi no mar golo chik mondo liete mag apisas mowito ngimagi e lai mar tich mondo sirkal omi thuolo mar tije migepe mag piny owacho chenro ma idhi ta kod sekta mar obila kotiele kod ogai mar obila. I want to direct the commission, the IG and the PSs who are concerned to finalize an arrangement and do a needs assessment for the widows who have been affected. We can just start with this year and see those ones we can place for employment, those who have the papers. Waziri have been confronted with such a situation. In the year 2016, I was the commander of the Kenyan troops in Somali. And that was the year that we had the unfortunate incident of the Eladi. And the experience that I went through with their families was terrible. Families would call me, children would ask me where their dads are, and I had no answer for them. Kindiki okone piny owacho koro dhi tiyo kod bilion 37 mar medo gige lweny pacho ka chakre jumbe 3 mabiro kelo yote tije mag obila kod rakruok kod jonjore matama pacho ka kanyakla kod tong' mag Kenya. The government is going to use a total of 37 billion to modernize the equipment, our air assets, our land assets, our mobility, especially for serious and dangerous operational areas, to provide armored, protected, and anti-mine mobility vehicles so that our officers do not get the exposure. Kaka yor paro apisas mag arita kwe manowito ngimagi e lai mar tich negitimo kar maginyalo kendo gichopo e giko margi. Ino chung' ter ma pod gamo ywe e bwo wang' chieng' kaendi. Tim mana minyalo. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Embakasi, Nairobi. Erokamano Walter Nyambaga kuom report motenore